nyalo golo video malere yor HD kachiel kod 4K ma en okang' maduong' ndi Bonyo. Kabisa ahinya to kinyalo paro higa mokalo kan waloso gi ng'eny jothum. Ne giwacho ni biro maramo gi TV ni no yawo pachgi. Nikech chon ne gigaga thum to kit video mane gigolo. Ne en video ni tekno sekete YouTube to bas. To nikech ramo gi TV no biro ne gitoko ne ni mondo wago thumbi ni. Aber kikete standard makama. Ng'eny giwacho ni puonjno osekonyo gi omiyo koro kata videos magigolo kata mana station mamoko mokramo gi TV ka bende koro kosenene to kwagi ni miwago wadwagoe nikech quality koro ber to bende kata creativity mikete nikech ing'e ni chon ne ikete ma ok inyal nene gi joma tindo ni kata gi joma dongo ni sani to koro ikete minyagoe sasa en gino ma kata kibet gi familia mari bet gi jaduong'ni bet gi mino dikta gi nyithindo tu beta tu neno ute. So magi gigo mwawacho ni pod wabro medo timo mondo wakonyo oganda wa mondo ganjro dhi. Erokamano ahinya. Mopogore kod mano Nyayo Talanta wan kanyo kod